Pod en kuyo ne anyuola ma nyowito jogi e masira mar apaya ma nyotimore e olalo ma Nithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. Na hii gari ilianguka kitu saa 12 nikiwa tu naiangalia hivyo, lakini shida ya hapa ni daraja tutengenezewe vizuri, kwa sababu hata wale viongozi tunaochagua wanatuambia wanatengeneza, lakini hawatengenezi. Watu walisema hiyo gari ilishuka hapa kwa kasi kidogo, na wenye walikuwa karibu kule walisema hiyo gari ilikuja ikakosa kudhibiti mwendo ndio ipige. Unaona daraja yetu iko karibu na kona hapa. Moko kuom familia mag jowuoth ma nyowito ngimagi e masirano ma nyong'ado machuok ngima jowuoth ma ok tin ne 34 onyiso kuyo kaluwore kod lal ma masirano okelonegi. Tuna huzuni kubwa ya kifamilia kwa sababu we have lost my aunt Jane Kalambu Mwidhimbu. Tulikuwa tumekuja kwa sababu ya matanga ya my aunt, my uncle, sorry, my uncle Friday. So kutoka hapo tukala Saturday, Sunday na ndio hiyo news. My aunt alikuwa anarudi Mombasa, unfortunately alikuwa kwa hiyo gari, so tukapata habari jioni jioni ya kwamba tulipata kwanza kwa news. So kwanza mimi singefikiria kama alikuwa ameenda na hiyo gari, but unfortunately alikuwa kwa hiyo gari, so unluckily we have lost her. Masirano koro medo kwan mag masiche ma osebedo katimore e apeyni ma thurka kod kwan mag jogo mawito ngimagi kaachiel kod mayudo hinyruok e masiche mag apaya. Koyango okenge moseketi, komishona mar arita e gwenge mag Ugwe Evans Achoki okoni nyamburko no nyoting'o jowuoth 45 e kinde masirano ka nyaka sani jowuoth maromo 5 pok oyang kama nitie kendo gidhi nyime tiyo kod jolweny mag KDF mar ywayo oko nyamburko no kendo yango ka dipo ni nitie jok manyo moko e bwo nyamburko no. What we are doing now is to recover the wreckage of the bus from the river. We have a contractor who will assist us to cut the guardrails so that we can lift the wreckage of the bus. Looking at the manifest, the bus had 45 passengers, and we have been able to account for 40 passengers, and therefore what we are doing this morning is to continue search and rescue the five that we still believe could be trapped below the bus. Mondo geng' masiche mamoko, Achoki ojiwo joriembo mondo oluwre gi andika mag apeyni machiko joriembo e apayano kod apeyni mamoko, kolero ni sani gitimo twak kaka inyalo lok olalono manithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nithi Bridge, because this is a black spot and we have warning signs to show the motorist that this is a black spot. We need to rethink of redesigning this road. Magi timore e kinde ma familia mar dereba ma nyoriembo nyamburkono oseyo kambi mar Modern Coast kuom rem loso nyamburkono kata bang' wuon pargi ma en dereba siko ka ywak ni brege mag nyamburkono ne rach. Bwanangu amelalamika sana na hiyo gari, hata nikafika mahali nikamwambia apate kuacha hiyo kazi arudi kwa nyumba. Sababu kazi ni gani? Anafanya kazi na alipwi mshahara. Gari imeharibika haitengenezwi, analia breki wiki 2, breki wiki 2, breki wiki 2, hawatengenezi gari mpaka sasa ikamumaliza siku ya jana. Ningetaka NTSA wapate kufuatilizia hii kampuni, sababu ikiwa ni wiki 2 na mtu analia breki na breki ndio gari. Sasa ningeomba tu wafuatilizie, sababu itaua watu wengi sana. Kaka okang' mar chopo e kuku mag gima nyalo kelo masirano kendo timo nonro ne kambi mar nyamburko mar Modern Coast. Telo mochung' ne rito ngima oganda e apeyni ma thurka NTSA kokalo e oboke margi koro kumo nyamburko duto 31 mag Modern Coast ringo e apeyni ma thurka. E kindeni ma nonro dhi nyime wi masirano, NTSA okoni nyamburko mag Modern Coast okum tiyo gi apaya ma Nairobi nyaka Mombasa, apaya ma Mombasa, Kilifi, Malindi, Witu, Mpeketoni nyaka Lamu, apaya ma Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kakamega nyaka Busia, kod apaya ma Nairobi, Nakuru, Eldoret nyaka Malaba. Nyamburko go bende okum tiyo gi apaya ma Nairobi, Narok, Kisii, Homa Bay, Migori nyaka Hispania, apaya ma Mombasa, Makindu, Wote, Kitui nyaka Machakos kod apaya ma Nairobi, Thika, Embu, Meru nyaka Maua. Nyaka gie sani maromo ji 2696 osewito ngimagi e masiche mag apaya. Kopogore gi 2490 manowito ngimagi e higa mar 2021. Ma nyiso 8.3% mag kwan jok mosewito ngimagi. Magi oting'o jowuoth tielo 957, derepe 247, jowuoth moting'o e nyamburko 471, joma oting'o e apiko 245, joriemb ndiga kaachiel kod joriemb apiko 741. Puro omedo timo.